Erokamano nyaka Ramogi kuom thuolo mari. En thuolo machielo ma wan kaka Ramogi TV waikore gi weche manyien mag migago mabiro ni kowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. To mokwongo owinjane mago ma wamiyo pek. Waonge tabia mar donje dukni ji sama ji nie maandamano mondo wakwal gigegi. Wawacho ni gigi wan pok nwaneno. Nyaka ne wachak donje ndara mae tim ma pok nwaneno ka timore Kenya ka. Riwruoge jotend jopuonjre ma pacho ka okwedo tulo kod njore manobedo e ng'anyo ma tich adek. The would-be investors, Sahi, we have received a report in Accra, Ghana, where my office is. They are relocating from Kenya to other places. We are losing more investments to this country because of what's happening. Jagoro mar riwruog jotije Kotu Francis Atwoli oseo ketho mar mwandu e kinde ng'anyo mowacho ni rocho chenro mag ohala. If any contractor takes up government projects, which their capacity cannot absorb, we will recommend those contractors for blacklist. Jogo matie sirikal e chenro mopogore mag dongruok osieme wi ng'wano tije modhuro matamogi timo kendo thiro dongruok ma sirikal timo. In gi thuolo mar orote machok e laini mar ote machok ma en 3-6-0 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Riwruog jotije mar Kotu okwedo kendo seo tulo manobedo e ng'anyo ma tich adek kama mwandu modhuro kamoting'o helini nowang' kendo mwandu bende nokwal. Jagoro mar Kotu Francis Atwoli owacho ni piny nyaka rito kwe ma gin godo komedo ni tulo ma kamano dhi keto chenro mag ohala e pacho ka kama rach mokalo. Gen Z hawezi kupiga polisi aanguke chini aruke na bunduki yake. He is trained himself. But a country. Maybe the mistake we made PS was to give them free education. Because the would-be investors, Sahi, we have received a report in Accra, Ghana, where my office is. They are relocating from Kenya to other places. We are losing more investments to this country because of what's happening. Yesterday's activities were internationally consumed. Line more than what was happening in Israel, Iran, and so on. How do you walk smart and say I'm from Kenya? Now these are not Gen Zs. Moko kuom rowere koro kwedo tim mar monjo kuonde ohala e kinde ng'anyo manobedo tich adek mar jumane. Rowerego wacho ni nitiere josiasa moko madonjore e ng'anyo mar rowere kendo tiyo gi kweth njore e rocho ng'anyo. Gijiwo rowere mag Gen Z mondo mi oti gi yore mamoko minyalo ti godo e yudo ratiro ne jogo manowito ngimagi kod yudo hinyruok e ng'anyo ma higa mokalo gi mano ma higani. Wawacho ni wan kaka Gen Zs, wan kaka nyithindo matindo, wan waonge tabia mar rocho ratich mine, mar rocho ratich nyiri matindo. Waonge tabia mar donje dukni ji sama ji nie maandamano mondo wakwal gigegi. Wawacho ni gigi wan pok nwaneno. Nyaka ne wachak donje ndara mae tim ma pok nwaneno ka timore Kenya ka. Manyiso nang'o? Nyiso ni nitiere ng'ato mobedo kamoro mowacho ni sama nyithindo gi dhi manyo haki gi ndara, sama nyithindo gi dhi ng'anyo ni, ma kore sama koro wadwa donjo, wadwa kwalo. Uyudo ka koro ji koro donjo, iyudo nyiri nyako mano dhi e streets mondo odhaw ne haki, dok dala koroch ratiche, dok dala kokia kata ni chal mare koro chalo nade. Iyudo ka duka ma ng'ato odhaw matek moyaw kata mana gi loan, otur kendo gik moko te okwal.
To koro wapenjo niya, ere tiende wadonje ndara ni wamanyo haki ne jo Kenya, to e manyo haki no wayudo ka jo Kenya mang'eny wuok koinyore maloyo kako konyore. Ere kaka nyalo wacho ni adhi manyo justice ne ng'ama onegi, tawuok e streets ka jo mang'eny zaidi onegi. Wawuok e streets ka jo monegi ng'eny maloyo jo manwadhi dhaw negi haki. Omiyo wawacho niya, wan kaka vijende watamore wach mar ni josiasa dwaro tiyo gi duol mar ojende matindo, josiasa dwaro tiyo gi duol mar Gen Zs mondo mi giyud godo mileage. Gima gitimo ni gik mang'eny odonje igi. Gineno ka nyaka polise wainyore to polise go be gin jonyuolwa. Koro gima dwaro nyiso Gen Zs ni gimany yore moko ma de gitim go gik moko e yor kwe ma gimbe kel gi mesa. Ka Gen Z dwaro ni gikel changes, wang'iyo pale nini e bunge kuchucho gifight mondo gidhi e bunge kuchukunde kwe malos bedo med gik manyalo miyo kanti wasongo mbele, lakini ka gitemo bedo the streets giketho gige ji, mano gimedo kelo asara ni pinywa ni. To mane kaka tax ibiro med ting malo, to mane kaka uchumi medo dhi malo. Gavana ma Embu Cecily Mbarire okwedo tulo manoneno e boma ma Embu tich adek e kinde ng'anyo ma mwandu modhuro nokethore. Koloso tok limo kuonde ma mwandu nokethore, Mbarire nosiemo jogo mowacho ni ne osiro tulo no, ahinya to josiasa mowacho ni nyaka kawnegi ondamo mar chik. Onyiso joma ng'anyo ni mondo lumise mar ng'anyo ma oketho mwandu ka gima gitiyo godo gin giwegi. You cannot turn Embu into a battlefield. You cannot claim to like the people of Embu and love the people of Embu and punish them at the same time. Hiyo supermarket ambayo imeharibiwa jana ni supermarket imeajiri watu wa Embu. Whether they may be wa Embu, wa Kikuyu, wa Kamba, they are people of Embu County. Who is suffering today? Is it your son who is suffering or those who have lost their jobs today? Jagoro mongirore migao mar thieth Dr. Uma Oluga otelo ne chenro mar ndikruok ne okumba mar SHA e kaunti ma Migori. Watudore achiel kachiel gi George Juma ma bende nyiso ni ndikruok ma kamano nosechakore seche motelo kendo koro dhi nyime. George, kinyalo winjowa, inyalo nyisowa ni chenro mar ndikruok ne okumba mar thieth mar SHA ochopo kama nade? Iro kamado Milton, kinyalo neno to kaka nyonyano kantiere chenro madhi nyime mar ndiko oganda okumbano mar thieth mar SHA ama bende nyaka sani otele kod jagoro mongiore Uma Oluga ma bende oten kod gavana ma Migori Chileako. Ayin chenro ma bende gigeto ji oganda mondo ugo kar rombgi mondo koro gindikre e chenro mar SHA. Kanyaka sani kaunti ma Migori mangima mana tamalo 40 mag oganda kende ema osendikore e chenro machal koda mae. Ka bende penj mathoth madhi wuok en ni to kwan ni pod ni piny ang'o mosito to japiny nigi dwaro magi kauto ndiko chenro ne. Adwa ni kapok awuoyo kod mokom jotelo ma wuok kuom SHA wawuo kod japiny mar ng'iyo ni to chenro ni tero gi nade, ang'o mande gidwa ni mondo loki mondo chenro ni koro konygi. Adwaro ni kichung' ka king'iyo kachacha kichako na gi nyingi mana machuok bisendikori e SHA to nyaka nindikri e SHA bende yudo services kata yeche mag thieth kako winjore to midhiero mage ma gini pod nitie godo. An gi nyinga iluonga ni Charles Osewe, an jakom mar bunge la wananchi ma Migori County. Daer na wach ni an osandikra ne SHA to wasabedo gi challenges achiel ariyo adek moko. Mokwongo iyudo ka nigi ni en online, itimo online registration to samoro iyudo ka system ne piny. Koro samoro ibiro thieth pod ikone ni system ni down. Koro iyudo ka okawo seche mang'eny kabisa. Mar ariyo iyudo ka jopiny ok ong'e mang'eny about SHA. Iyudo ka ok okava gik mang'eny. Ka isetieko thiedhri gi SHA to ang' iori oko ni samoro idhi ng'iewo yath oko to iyudo ka SHA no koro ok omiyo ni yath. Mar adek wan gi challenges ne iyudo ka jopiny ok nitie gik mang'eny mag ging'eyo to wadwaro ni mondo tim public participation nyaka e gweng' piny mondo jopiny ong'e maber ni SHA ni en ang'o to chung' ne gang'o gang'o. Awinjo ka ji oyuak kachacha ne chudo mar higa achiel ahinyo gi ahinyo. Ok en kaka in owuon chudo mar higa achiel madhi mbele ni in oteri nade? Chudo to hinyowa mana gadiera nikech yuto opogore. Ikone ni chul kata mana siling 7,000 e higa. Igeni gini ne ber ka gikete kaka chon nikech chon inyalo yudo ni chulo siling 300 e dwe. To iyudo ka challenges koro betie. Koro wakwayo ni mondo mi gilos gi come up with a system moro manyalo miyo japiny chulo gini kata mana dwe ka dwe kata every 3 months to gikete pesa no mondo bed malo nikech yuto dhano opogore. Kamano wayakawa apisa mar SHA adwa ni ichori kuja kidogo zunguka hivi kuja just briefly
Ukiangalia pale nimeona watu wanalia kuna shida mingi kwa SHA. So far we are at only 40% Migori County. Issues of internet has been raised. Issues of payment for Auli has been raised. Basically, SHA, what are we doing just to make these services accessible to all Kenyans? As far as I know the office, my name is Patrick Opondo Baza, team leader in Migori County, SHA office. I would actually say what he has said is that at the moment, Migori has done very well at 40%, and the registration is actually ongoing. Is one of the counties that we have realized very positive response because of the good work and because of what SHA is doing to our community in Migori County. So the registration is going on, and the good thing about it is something that you can handle at your hands. *147#. You can register, go to one Kenyan, is asking an ID, you indicate your ID number. From there, you'll just realize that you are registering your members, you are registering your family, your spouse and your kids. So it's a very simple thing, something at your phone hand. If you have a phone, everything's okay. If you have data, everything's okay. Issue of internet, just finally before I bring the Chief Officer of Health. Internet, there are areas that are claiming that you cannot access this because of internet. Now the issue of internet, I would actually say this. As a team leader in Migori County, I would request, if you are not able to register because of the internet, come to our office. We shall assist you, because we are not able to go to the other parts of the rural places. Come to our office, we will assist you to register very fast without the issue of internet being a problem or a challenge. Thank you so much. Chief Officer, Manamachuok Kidoluo. Tiendo mar SHA dhi nyime. Lengo maduong' en oganda te nyalo yudo thieth, universal health coverage. En plan mane mutigo jomoko mae jok mochan ma ok nyal kata ndikore to ok nyal chulo pesa michulo per month kaka sirikal. Kaka sirikal wan gi chenro maber. Gi nyinga an Samuel Atula, Chief Officer Medical Services, Migori County. Nitie jo piny ma jochan ma hinyore kabisa, samoro gin disabled gi tuoche mopogore opogore. Kaka sirikal wakao chenro mar timo nonro, watim assessment e county mangima mondo wang'e ni gin ji adi to gin kanye. Ka wasetimo mapping wakete budget, nikech wan gi extra budgetary allocation ma wadhi keto supplementary around October, ma wanya keto waluongo gi ni indigents, jok ma ok nyal. Koro gina special key population manyaka wa target mondo giyud yueyo samora mora magibiro kae yudo thieth kamora mora e osiptende mag Migori County. Kwadhi kwatieko 40% atamalo 40 mosendikore. Nyiso ni atamalo 60 chal ka gima tiyo gi pesa ofuko gi, out of pocket expenditure. Okang'iyo ne out of pocket expenditure chalo nade, to chenro mwatimo ni wageto ndiko ji maromo nade e kinde maromo nade. Adwa miyo ranyisi. Ng'ata ma pok ondiko timo registration, adwa miyo ranyisi gi miyo manyuol. Sani kidhi osiptando mora mora, ka itiyo gi pesa ni ofuko, en siling 11,000 kigolo cash. To ka itiyo gi SHA, to samoro itimo SHA ka en jachan, to iyudo ka inengichul 300 dwe ka dwe. Mano kigo gi dweche 12 en 3,600. To mano omiyi cover chakre kisenyuol nyaka nyathini dongi mobed ni onya chiemo. Koro mago e benefits ma SHA monengo jowa okaw thuolo ni gitim registration. Out of pocket expenses expensive king'iye in the long run. Kawei dispensary wan go mathoth. Bende chenro mar SHA tiyo to be wan gi manpower. Nikech moko dispensary moko wan mana gi jathieth achiel kende. Ere kaka matimore kuonde dispensaries? Dispensaries wan go 143. Gi sani 128 tiyo gi SHA kendo tiyo makare. Yes, wan gi challenges mag staff, nitie moko man gi jotich achiel. But kata kamano pod osepuonjgi gitiyo gi SHA kata gokinyi ne gin kawuono. Lakini wambe kaka county waketo mpangilio, waketo pesa maber, wadhi timo recruitment maduong' around October, mostly for healthcare workers. Kendo wang'iyo wadeo joma tiyo be sane mondo wamiyo gi promotion gi redesignation.
Erokamano atieko kod erokamano nya. Kinyalo winjo duond japiny, ywak ma japiny to ahinya wechego mag chudo mar SHA. Ma wach ni chudo mar higa mangima hinyogi. Kawinjo ka bende apisas mawuok e migawo mathieth bende koro olero ne moko kuom gige. Gin moko kuom gig ma bende koro giloso. Ka bende ageno ni kinde madhi chien ma nyime ka. Wabiro thuolo kod jagoro mongirore Oumo Luga. Ma bende koro biro wuoyo to ahinya weche moko ma bende koro ywak mosigol ka otende kod SHA. Bang' chino machal koda mae. Erokamano ahinya Juma kowuok e kaunti ma Migori kuom lipot ma jaber ma kamano motudore gi ndikruok e okumba mar thieth mar SHA. Ka wadhi nyime en ni jatend piny William Ruto otelo ne nyasi mar nyisruok mwandu johala matindo e kar romo mar KICC kamidhialo odiechieng' ohelni matindo. Wawinjane kaka jatend piny loso e nyasino. In fact, we will be going to give out the houses shortly. Carl here and his team, they have put together the whole Juakali sector around Soweto in Kibra. They have shared the windows, they've shared the hinges, they've shared the doors, and they now have a contract of 720 million. Is that true, Carl? How much? Is it 7,200? 720 million shillings. These Juakali people. A contract of 720 million would ordinarily be funded by the World Bank or something, because it's such a big contract. But now these Juakali people are doing it. And as Hinga said, it is not just in Soweto. In the 200 sites we have across Kenya, in our 44 counties so far, we have Juakali sector working with us with contracts to produce for our affordable housing program and for our markets and for the hostels we are building. Let me just speak to one final thing that was said by Carl. And he said, we are borrowing money from the banks at 18%. You know? The banks are here, and they are my friends. And we have had this conversation. They told me, the problem, Mr. President, is that government is borrowing at 16%. So if government is borrowing at 16%, we cannot lend lower to the private sector. I have worked on the economy, and I am very proud of what we have achieved in stabilizing the economy. We brought down inflation from 9.6% to 3.8%. We brought down the exchange rate from 165, now we are at 129. We have brought down TB rates. And I want to ask these good people from the bank. We brought down the borrowing of government on treasury bills from 16% where we were when we had the conversation. Now the TB rate is 8.5% from 15. Your interest rates to Carl is still at 18%. Please explain to me. You know? I mean, that's the question. You know? You told me, Mr. President, reduce borrowing by government, because if you are borrowing at 15, we cannot lend to Carl at lower. Now, I have done my part. I have reduced borrowing on TB bills now to 8. I have actually reduced it by half. You are still, explain to me, why are you still at 18% to Carl, please? You know, this is really the conversation we must have. And I appreciate that the banks are lending to the MSME sector. You've just told us you have lent 81 billion shillings. Part of that lending is to Carl and others. But you see, you need to be fair, you know, because you're making good profits. And I have no problem with making
Jata tije duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC Nancy Macharia okoni omor gi lokruok mosebede sekta mar somo e thuolo mar higni 10 mokalo e bwo telo mare. Kanolose romo magala moro mokelo kanyakla jotend jopuonj mag sikunde sekondari Mombasa, Macharia nokoni rang'iny mar somo e pachoka oseyangore ni maberie moloyo e Afrika ma Ugwe, gino mabende oseting'o malo nying jopuonj ma pachoka. Omedo ni kata obedo ni nitiere nok mag jopuonj ma 98 e thurka, piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 2.4 mar ndiko jopuonj tich. We have a teacher shortage of 98,461 in the basic education subsector. The highest shortage is in junior schools, which stands at 72,422. However, determined to address the staffing challenges in our schools, the government has this year, the 25-26 financial year, as I live, set aside for TSC 2.4 billion for recruitment of 2,000 intern teachers, and this will bring the total number of teachers recruited under the Kenya Kwanza regime to 96,000. I think we should give a hand of applause for our government. 80% of these principals are in grade D3. And therefore, I want to say most of the principals in Kenya have stagnated in grade D3 for a long period, and therefore they need to be promoted so that we can boost their morale. And we really fear that we don't stay at D3 until retirement. And our principals in primary and junior schools, the comprehensive schools, are also stagnated, madam, in D1. But they've done a great job to this great Republic of Kenya. Chandachema Hovisha Pete, may your last signature in the office, madam, do a promotion to our members. Moko kuom mon liete e kaunti ma Homa Bay kwayo sirikal mondo okonygi e weche mag laro lope, ka giwacho ni thoth gineno matek e weche mag lowo, kendo osemiyo gidong' maonge kata kuonde ma ginyalo jotie gi nyithind kiye ma girito. Kweth mon liete mawuok e gweng' ma Kanyipir ka chuon bura ma Karachuonyo e bwo riwruok margi mar Kanyipir Widows United ywak ni thoth gi mayo lope mana gi wedegi. Bende ging'ur e wi joter ma giwacho ni rocho ratiro magi kod nyaka mek nyithindo ma gin go. To samani sakale ne joluo wacho niya, ni ka chuori otho tikawo yuori ming'eyo, ming'e dala gi ode gi nyithinde gi joge, to koro kang' masani mon okethore, widows okethore, kech oromo gi jamwayo wang'ayo to osekawo. Mae ma koro kelo problem e Luo kata i Subaland miwachono, kech romo gi ng'ato namo biro lupo, isekawe bet jaodi udak kode, udhi kathoru kidogo onegi. Ne nitie widows mani mayo ratichgi, samoro ithogoyi agoya gi yuori maonge gima ng'owa gimitimo. Samoro imayi ichora lopi ma kidhi wuoyo tiwacho ni dhako in ing'e ang'o. Nyaka ne wachak riwruogno endo waseneno ka ji oseluor, nikech koro ne wawacho ni ka ng'ato nokiny widows mokelo na wach kaka jakom, to wabiro dhi kanyo as a group to wakawo ni okang'. Dakwa sirikal mamalo ni mondo konywa ahinya empower widows. Nyithindo wantiere go wasechandre go kaka widows kwa puonjo to job opportunities tamowa. Mano challenges ma wayudo kaka mond liete, nikech chuo manyigi mondgi telo to imiyo thuolo mondo nyithindgi odonji, to wan mond liete to wach struggle kwa puonjo nyithindo to ginyal yudo thuolo mar yudo tije. Mano chandruok ma wantiere godo. Wan gima watimo mang'eny en puonjo minegi ni gin gi ratiro, kendo ing'eyo ni kisepuonjo ng'ato to koro gimotimo gi puonjruok no ok inyal control. Koro wan gima watimo ahinya en awareness creation. Wakrito awareness kendo wasensitize minegi ni kik ng'ato dhalilisha gi e gwenge kuchocho, but ging'e ni gin gi ratiro magi kendo ratiro gi nitiere e constitution. Bang' maloyo higni 20 mar ywaruok e wi telo malo Mathis na Mayala, lokruok sani koro neno ka jogweng' ma alworano koro neno ber kaluwore gi telo masani e bwo riwruok mar Lake Agro Limited. Ka gichiwo duoko margi, oyangore ni winjruok mar lobno maromo eka 16,000 ne ok oluwo chik ka koro migawo mar lope dhi medo twak gi jokanyo
mar yudo winjruok mosiko e wi lobno. Jodak ma Kadenge kara kamano dwaro ni lobno mondo ndiki kaka lop oganda ma Kadenge, kendo gimedo ni giikore mar rwako joket mwandu matiyo kanyo koluwore gokenge mag chike e winjruok ma gibiro keto. Kane wadhi Nairobi ne wawinjore ni gik manotim Rai notimi tok chik. Kendo ni wawinjore gi National Land Commission ni gibiro romo Rai kende, giromo community leaders kende, giromo gi county government kende, then wabiro romo karachiel to wang'ado wach mitimo. But gima duong' ahinya manitie en ni waweyo ni kuoma nomi Rai nomiye maduong' ahinya mama nok nyalre. Dak miya aluf apar gauchiel. To wan to imiyowa 3,000 dhano mohinga 10,000. Koro mago gik madhi wuoye. Higni ni wawinjore onge ng'at manyalo bet bang' higni 66. Higni oboydo ka ji duto setho. Lo bro bet nomiye nono. Koro wawinjore mani dhi wuoye. Koro kwasetieko mano to gima duong' saidi man wawinjore ni loni onego bed registered e nying japiny mondo obed mar japiny. Wasedwaro gi kinda mokwonga gonu Gavana Orengo erokamano kuom mako badwa kochung' kodwa seche te iwang' yorni mondo mi wayud puothwani. To gima akwayo kambi waongo go wach. To wethuwa gi nyithindwa kaka nyawa wawinjo ni nyithindwa dhi Nairobi to gidiyo makadiera. Kambi waonge go lweny. An tidhiane moketo mi arom kaka rom ni jowadwa. Nikech tidhiano emo pidha. Kawinjo ga ng'ato wacho ni kendo dwaga no mayago. Awinjo ka ng'atno madwa nega. Nikech kuma dacho mi onge. Ana onge kata lowo. An tidhiane machiemega. Jowadwa. Wahia mwanyuologi. Okang'e nang'o matimogi. Ta anyalo kwayo jopiny ma jothurwa ni wabeduru mos kendo wabeduru gi kwe nikech wang'eyo ni adieri bende biro neno. Ta adwa bende ni mondo akwamogi kabisa ni kik ng'ato seche moko wuogo ka wacho ni wantiere kod lweny moro. An adwa ni mondo awachi ni lweny moro onge kata ka seche moko wan joma tindo wan man gi lwenje moko to lwenjwago waket tenge nikech kama koro sechopeni lweny aparo ni ka en lweny to nego bed ni wakelo kwe to lweny wago mana kod obwongo ka warango kuma adieri nitie. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kapok adhi e yweyo we mondo asomie moko kuom ote moseoronwa ka e chenro mar migago. Milton Ramogi TV ler kabisa kendo aneni mos ka ntiere awendo ka ma benta nyar gija mar bala kaeto machielo bende en Morris Dianga Wood Kamgundo owacho ni Milton aneni maler ka ntiere owacho ni onego ket chik mar geng'o joko winy e piny Luo. Kaeto Clinton Jared owacho kanyo ni kowuok Rabuor ni josiasa waol godo. Mamake Brighton into oteni ni ok owinjore gi somo ka en gima kama tigo report ka polis. Kaeto bau moja deno mar game got regea Ramogi TV ler kendo migago chopo nwa yo makare. Kizito kawuok Rabuor josiasa orit chieng' yiero giwek siayo vijana matindo to gimi 1,000 mondo mi ohekol jomoko. Kaeto machielo Lawi Wuod Adore mar Rinya aneno Ramogi TV yo makare wacho ni ubudho gi joka Arika Awendo Fred. Ote machielo mabende aneno kochopo nwaka e chenro nieri mar migago en mar Lucy kawuok Bondo owacho ni onenowa gi Victor to gi Sharon ni Nyasaye mondo oritgi. Kaeto machielo Dori Nyasiaya wacho ni erokamano winjo maber kikelonwa weche mag migago donjona gi Evelyn Miketo gi Irene Paul. Erokamano inyanya kwa Ramogi wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Nairobi bende iseikore Fish Market Live Nairobi Edition. Geso tarik 28 dwe mar auchiel higaniendi kochakore saa 7 mar odiechieng' nyaka che. Costa Ojwang gi The Fishers Band kelo ni budho mapek Uhuru Gardens Nairobi. Jongolo kaka Susan Owiyo, Prince Inda, Winyo, Bran Sigu, Okelo Max biro kelo ni ngolo ma live e stage. Kautiko mari sani kokale social media pages mag Costa Ojwang mondo idhi winj meet mar Fish Market Live Nairobi Edition kosirni kod Ramogi TV, Ramogi FM kaachiel kod Citizen Digital. Kick by Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ana nyalo tuongo ni wuoche manyinyi ni wuoche makata usi mapand ma usi ok dine. Osiepeni gala osede gi pesa na. Friendship kama dhano tie. Apenji gi Mazirias. To table be unge kuma nitie. Apenji in pok iwinjo ni table pok oyudi. Ne ka ulwet nyako che igole chunyi mondo ikete e dhogi. Dhogi ni monyumie kado maliet chieng' moro. Wach matin ni osewuodhele. Mugo in ng'e nitie gini usak dhogi mara bet ni. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo, jotend sirikal kod jodak ma Nakuru okwa mondo ti gi yore mamoko mag yalo buche oko mar doho matieko ywaruok matindo tindo maduoko chien e kinde malach ma buche mag doho kawo. Jokanyo wacho ni yorego gin mago mag sirikal kod doho puodho mar neno ni buche oyal kendo tieki mapiyo piyo kendo makare e yo mowinjore. Magi oyangi ni inyalo tim kiti gi jodong gweng' ruodhi e kind ji mamoko mopuodhi ma bende doho medo tiego e chwalo chenro ni. Mweza suluhisha mizozo, kukaa chini, kuongea makanisani, hata kukaa chini na wazee ili mizozo iweze kupungua. Kesi inapoenda kotini huchukua muda mrefu sana. Lakini unapokaa kama familia na jamii kusuluhisha mizozo inachukua muda mfupi, na pia baada matokeo mara mengi ni kurudisha familia pamoja, inahamasisha uhusiano na amani na pia mawiano. Tunajaribu kupunguza muda ambao kwamba kesi zinakaa kotini. Sasa wakati tukiingia katika AGS, kitu ambacho kwamba tunafanya, tunaziita both parties, tunakaa nazo chini, tunazungumza nazo, mapatano yanapatikana. Na upande wetu kama ngao tunaunga hawa mkono kwa kuwapatia mazingira ya kufanyia kazi, tunawapatia hata boardrooms wanafanyia cases, na pia zile cases zimetushinda kutokana na mashindano kutoka ma chiefs, tunarifaa kwao na tunaona ni wa manufaa kwa sababu wanakamilisha case mara moja na watu wanapata justice.
Jonyuol nyathi moro ma jahigni 4 ochwal e nyim doho ma Sotik kidonjonegi koda keth mar sando nyathigi ma biro bang' pichni landore e mbui kanyiso kaka min nyathino ne goye. Kata kamano, jonyuolgo okwedo keth ma kamano e nyim jang'ad bura mar dohono TK Kwambai ka koro dinnegi, kendo bura ma kamano ibiro winjo kendo bang' jumbe 2. MCA mar Ongena Manaret Roslyn Kanyakla kod jakedo ne ratich oganda kawuok e gwengego nochopo maluwo burano maneno ni nyathino oyudo ratiche. We demand justice for these children because we understand that the parents are coming from Homa Bay. And the social media is updating the world that a child has been battered in Sotik. And we want to tell them and to warn those people, you come to Sotik and you must take care of our name. We take good care of Sotik like the apple of our eye because this is our home. We also have our Kipsigis people in Homa Bay. And we remind each other that for coexistence and cohesion, we must be responsible. If you do not want to take care of stepchildren, kindly release them to the government to take care of them. Kwa wale wamama ambao wanaweza kuwa na tabia chafu ama tabia oza kama hii, inafaa wapate adabu. Na mbona niseme hivyo? Kwa sababu ya nini? Huyu akipata adabu itakuwa vizuri kwa jamii ya Sotik, jamii ya Bomet County, jamii ya Wakenya wote. Wapate adabu wakijua mtoto lazima ulinde. Hata kama si wako wewe mwenyewe umeizaa, lazima uilinde kwa njia ambayo unayofaa. Sisi kama county government na tumeweza kushughulika, tunaendelea kutafuta, tulinunua shamba ya rescue. Sababu tumeweza kushuhudia hii cases mara nyingi. Na ni vyema tukue na rescue center upande wetu wa Bomet, na tunajua kwamba town inapoendelea kukua kubwa kuna vitu mingi zinatokelezea. Ningependa kuomba kwamba kwa kila kichichi ama kila landi, tunaomba kila mtu mwenye anaishi kwa landi akuwe mwangalifu sana. Kama kuna cases ina happen na nyinyi kama jirani huwezi kuelezea, huwezi kutoa hiyo uchumbe, watoto wetu wataumiwa, watauawa na ama watu wengi wataumia. Apisa makwani yohe 145 mane osedhi e rutaya mane tiyo kod alensi ma Kitale ochwalo ywak ne ogai maduong' mar doho Martha Koome kod spika mar Senate Amason Kingi mar ng'iyo deko mar osara go maromo $95,000,000. Kane giwuoyo gi jofwambo e boma ma Kitale, jodongo go kotelnegi kod jagoro margi Kennedy Oduor wacho ni tim makamano duoko piny ochumi ne jotijego mane ochiwo tijegi maler gadiera e kinde mokalo. Festus Kisikwa, jakom mar apisago, wacho ni apisa maromo 46 osewito ngimagi, gino mabende okel kod ngima matek magisekale. Because tulitembea kule nje, mahali tu penye tungelipata haki ni mahakamani. Kama mahakama inatumika kutunyanyasa sisi, haki tutaipata wapi? Kwa hivyo tunaomba tu haki yetu ikaweze kutendeka, kwa sababu tumeteseka, watoto wetu hawajasoma, wengine wamefungiwa nyumba, wazee wengine hata wamekaa maisha ya uchochole, hawana maisha mazuri. Kwa hizo pesa lawyer achatueleza amepewa ngapi, simebaki ngapi. Tunashangaa vile jaji anasema pesa zetu siende Eldoret. Na ni mtu mwenye tulifuta, si lawyer wetu. Kutoka Januari tulimfuta Januari, na pesa na jaji na rule siende pesa yetu iende Eldoret mwezi wa 5. Mtu amekaa nje miezi 3-5 mmemfuta tena, jaji huyo Murini anamrutisha kwa pesa zetu. Kwa vipi? Tunashanga Karako beno setem keto cheno mangeng'o jofni, apisa mag thieth ochiwo milome e wi tuono magiwacho ni nyalo kelo hinyruok e ngima oganda kaluwo ni jopiny onego ket weche mag ler seche duto. Apisa bad migawo mar thieth e kaunti ma Vihiga, Fanuel Kainga, owacho ni tiyo marach kod chope kod rem tiyo kod yedhe michiwo ga apisa mag thieth duoko piny tuoche makamago ma bende nyalo miyo otimne jotuo bero kamoko bende inyalo res ngimagi. Omedo luwo ni tuo makelo njofni kod mano mar kichocho nyalo kelo masira. Washikadau wale stakeholders
ambao tuko nao ambao tunapata nao kwa Department of Health, na tuko na lengo la kupeana dawa za minyoo na bilharzia. Minyoo na bilharzia ni mojawapo ya magonjwa ambayo yamesahaulika ama hajatiliwa maanani sana, tunaita neglected tropical diseases. Kwa hivyo idara ya afya ikishirikiana na shirika la Amref Health Africa tuna mpango wa kufikia wananchi wote katika kaunti ya Vihiga ili waweze kupata hizo dawa za minyoo na bilharzia, na ni dawa ambazo zitakuwa zinapeanwa kwa watoto kuanzia mwaka moja ikienda mpaka watu wazima wa miaka zote. 116,144 are our target, na sana sana tumepata hii ugonjwa sana sana iko katika Mibona ward, na tunatumia hawa tunaita community health promoters, watakuwa wanaenda nyumba kwa nyumba kupatiana hii tembe. Tembe ni moja tu kwa kila mtu, na tuna target watoto wa shule. Pia tutatembelea mashule zote katika Luanda sub-county. Nyakalondo mar Egesa komakore gi riwruoge mopogore opogore sekta mar pur ne oromo gi jopur mawuok e gwenge mag Gusii ewi yore manyasani mag bero sekta mar pur ahinya te gwenge mitime pur. Chenrono notimore alap ma Kenyenya ka en achiel kuom okenge mar Nyakalondo nochiwo puonj makende kod romo gi johera mage achiel kachiel e gwenge mag Gusii. Jodak mane nigi mor nomiyo puoch gi pak ne Nyakalondo mar Egesa FM kuom kelo ne jopur makono chenro makamano kendo yudo thuolo makende e twak gi jolendo mag Nyakalondo no. Nyakalondo mar Egesa en mano malendo gi dho eke Gusii. Wetu jinsi ya ufugaji na jinsi ya ukulima. So sana sana katika vipindi vyetu kama Egesa FM tumekuwa katika mstari wa mbele kuhimiza wakulima kutumia mbinu mpya za ukulima. Ndio maana tumekuja hapa na wataalamu from very different parts of the country ili kuwahamasisha na kuwaelimisha kuhusu njia mpya za ukulima na ufugaji. Leo tumefurahi sana kushirikiana na Egesa FM kufika hapa Kenyenya, na tumefurahi sana kwa sababu wakulima wamejitokeza kwa wingi, wamefunzwa, na pia sisi tumewafunza njia rahisi ya kununua credit wakati wako pale shambani, wananunua airtime kwa njia ya rahisi sana. Wakulima wetu wamefurahia kwa sababu wameweza kupata teknolojia ya kisasa jinsi ya kufanya ukulima biashara, si ukulima hasara. Na mashirika yote ambayo wameweza kushiriki siku ya leo tumewarudishia shukrani. Sasa tunaomba Egesa, asante sana kwa kufika hapa Kisii County, Kenyenya sub county. Tunawaomba mkuje huko mpaka ya Wakisii. Kuna wengine wako na hiyo hamu ya kuwaona, lakini hapa Kenyenya hawakufika. Karibu huko Eramani, mtufundishe sana. Tunashukuru sana wale ambao ni wasikilizaji wetu wamekuja kwa wingi na pia kupata nafasi. Unajua Egesa tumekuwa katika utangazaji kwa miaka 19. Nimeona wamama wamekuja wa miaka kama 75. Kuna wenye wamekuja wakitafuta, wanasema nataka kuonana na fulani na fulani kwa sababu wanatusikiza, lakini hawacha haituona. Anyuola mag jogo manotho e ng'anyo manobagi kod rowere mag Gen Z ywago ratiro mag jogi magiwacho ni nyonegi kayiem. Nyaka sani ji makwan gi ohewo 16 oyangi ni osewito ngimagi e gwenge mopogore e pacho ka. Simpros Okinda notwak kod moko kuom anyuolago kendo kelonwa lipot makama. Moloyo chuny Winfred Wangari Mwangi, miyo ma jahigni 22. Odiochieng' manyoro Winfred Nyerik dhi nyime gi odiochienge kaka pile, korito wuon ode manyodhi manyo mondo oduog pacho. Nikameniacha na mtoto yako na 2 months, na huyo mwingine yako 2 years, ako na cerebral palsy. Like, I don't know even what I'll do. Just want justice, like justice for that person. Rem mar bedo chiliele kendo dong kod nyithindo 2 matindo mone loso kodwa. Winfred noloso kod chuore mogik ma oyang nyinge kaka Kelvin Jau e kar saa 9 kama ne oro ne pesa mondo med gi men godo kendo manyo machielo monyalo luwo kodok pacho kaluwore ni ng'anyo nyotedore. Ne ok ong'eyo ni mane dhi bedo twak gi mogik kod wuon pare. E kar saa 12 mamidhiambo kochako goyo simu mar ng'eyo kama jaode manyeri kowuok e tich osechopoe, kanye manyo yudo ote manoturo chunye kuom jal machunye ler manyo kao simu e lwet Kelvin toka nosechiele kod magina manonyise ni Kelvin owito ngimane. Kar kano ringre ma City ne yudo welo mathoth mopogore kaka sane medo sodo. Lit kod mirima ne opedhore enda wang' ji ka mirima ne muomogi.
Simbe igoyo kanyola temo choko paro e wigi mojukogi. Ma en Fatuma Opango. Waigi Ian Opango. Ian, majahigni 17 nyodhi ng'anyo manye timre boma mar Rongai, kaunti ma Kajiado. Nikauliza wenzake, Ian ako wapi? Wakaniambia Ian alitoka asubuhi akienda maandamano. Kwa sababu nilikuwa na shida ya mguu, sasa nikaambia jirani yangu mimi siwezi kimbia wala siwezi nini na mguu yangu hii. Mkienda huko juu mkiona mtoto mwambie arudi, Rongai sio kuzuri. Ian no ma ejarit ne modagodo Nairobi kam temoni manyo Ian nyochope kar kano ringre City. Ni kwa simu yangu mtu akanitext akaniambia, mama Deno, umeona hiyo yenye imetendeka? Kuna kijana ameshutiwa, alikuwa na t-shirt ya red na long ya jeans na ameshutia pale karibu na Bailey hapo Naivas. Nilipoangalia hiyo picha nikapata ni mtoto wa ndugu yangu. Kwa machiele gweng Maisani kakumini sublocation county Machakos, anyola machielo yuago wuod gi majahigni 21. Maina chiel kuom rowere ariyo manyo chiel kod magina gi obila ma owito ngimagi e county Machakos. William Musimi Mutevu ma anyola oyuago kaka jana mamuol kendo maonge weche mathoth no chiel kod magina nyadi biche Bundeye. For the past 1 month amekuwa na matatizo ya akili. Amekuwa akipelekwa hospitali na maombi. Risasi alikuwa amepikwa hapa mbio. Ikatokelea mbele. Nyo wito ngimane koyudo thieth Matu Mission Hospital. Eji moro mantiere Karatina, rawera moro no mosothone yo ma omako dhoji mathoth. Kenneth Ouma ne rekti morako mare, esamane magina manyochim kuom jong'anyo bayo yom, kendo donjo gi dirisa ma ogoye, gino manyochwe okawo ngimane. Kuna kijana yangu anafanya Webuye District Hospital. Akanipigia simu akasema, Dad, have you got any news about Ken? Nikasema no. Akasema haujaongeleshwa na mama? Nikasema bado. Akaniambia kwamba Ken is no more. So nilivyofika Karatina Police Station, nika request kuona Deputy OCS. Kanieleza ya kwamba ni ukweli, kijana yangu alikufa kifo ya risasi, na akasema ya kwamba hakuwa kwa demonstration. Motelo ne thone Odhiambo Victor mane en japuonjre kar tiegruok Mathika Technical Training Institute none mbui kod nyadendi moro ka gichomo ng'anyo. Odhiambo en achiel kuom jong'anyo mane onegi e kinde ng'anyo e boma Mathika. Kamano bende anyuola mar Brian Dungu Wanjiru mane achiel kod magina kendo negi Olkalau Nyandarua dhogi omoko ka giywago wuodgi no ma bende jahigni 17. Brian ne en nyathi mar 4 e odgi kendo tok tieko klas 12 nogoyo rako mar goyo picha kod goro dend ji e boma ma Olkalau. Magi mana moko kuom anyuola moseyudo ringre nyithindegi e wi ji moyo 16 ma wachore ni nyonegi e ng'anyo manyoro. Anyuola gi koro ywago ratiro mar jogegi. Wach moser kod joked ne ratich oganda madwaro mondo ket lokruok e kaka obila rakre gi jong'anyo. Ang' momiyo nek dhi mbele to jogo momi jukumu ma mondo ng'iwa ok pok ong'iyowa maber. To kata mana chike mantiego bende waywakni. Kwa mfano, the National Corona Services Act pok omiye teko makoro chako tich. Ma en gima hinyowa sana. To mar ariyo bende pod teko ni mana kuom polisi ma pod nyalo mako polis wadgi. Koro ka polis ne maneko, to polis no kende man gi teko ma mako polis wadgi maneko. Koro IPOA to nyalo konyowa nadi mondo polisi maneko mondo mak mara moja. Kata obedo ni piny Kenya ni kod historia mar rem chiwo ratiro ne jogo moneg e yo magalagala, anyuola mag roweregi wacho ni chunygi biro mana kwe ka giyudo ratiro ne nyithindegi. Simfros Okinda, Ramogi TV, e kar kano ringre mar jomotho City. Kuom tieko e pachoka counties ma Nyanza nobuono bago ng'anyo dichieng' manyocha e ng'anyo mar rapar rowere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo 2024 kendo gikwedo gi teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo, mana kaka Millicent Adhiambo leronwa. Gilero ni ma ondamo magikawo nikech ging'eyo maber ni ng'anyo makamano osemiyo gi lal maduong' e kinde mokalo. Ondiki e thuolo mokwongo e counties ma Nyanza, ahinya to Kaluo kochakore Kisumu, Siaya kod Migori, ma kuom kinde ong'e kod ng'anyo maratipo. Kata kamano odiochieng' manyoro, much ng'anyo ne ok omienje kata matin.
To kata obedo ni Homa Bay, to pichano omako ng'anyo moro matin. Adieri en ni ok ne obage kaka ibage ga kinde ng'anyo mosekalo. Penjo maduong' koro en ni to nang'o? E kaunti ma Kisumu, jodak kod johala yango ni mana kaka lwang'ni ber mathoe chak moloyo mathoe cho, ne giwacho ni gimoro amora ber kod gikone. Ne gineno ka gidhi e ndara to helnigi nyalo bedo mokethore. Ok ni wakia dhi e ndara, wasebedo kwa dhi e ndara to nyinge osega luongwa ni watu okung'oa reli, osenyiso weche mang'eny. Nikech wan kaka bango kura ne wachalo lwang'ni, to lwang'ni ber mathoe chak molo mathoe chojo kama. Wasebedo kwa go koko igni gi igni from 207. Iwacho ni a good dancer knows when to exit the stage. Wan wabeduru gi kwe, watimo handwa, uneno ka police station okwawang'o, supermarket okomuki, bank wani okomuki, wan gi kwe. E kaunti ma Siaya kod Homa Bay, jodak kod johala yango ni ne gisewuok e weche ng'anyo maketho negi mwandu kaluwore kod twak mane jotendgi obago kodgi mar nyeyo kwe mondo dongruok omed biro kaluwo kowuok e sirikal mar broad based. Leaders magwa mosebedo kawuoyo kodwa kulingana kaka koro sani wani broad based government mondo wach ng'anyo wawerego mondo Siaya be obedre gi dongruok. Ng'anyo kelo thoe mang'eny kendo ng'anyo miyo kata jonyuolo bedo kiondko chien. Wan kako oganda Luo weche mag ketho mwandu ne waseweyo. Wasewacho ni weche mag ng'anyo ne wasetieko. Wadwaro dongruok. Kenya duong' molo ng'at achiel. To piny manigi kwe nigi dongruok. Koro ka Raila dwaro nwa dongruok to gi kwe. Onge tiende mondo wadhi e ndara. Ndalo manwa ng'anyo ya wakane loko wach nam ni maandamano ya wajaluo gwana rusa mawi. MCA Mamaket Milimani Seth Kanga kod Easter Okech manja kanyo e riwruok kedo ne ratich joma mine okoni jo Nyanza wang'ni ne okichre gi chien kaluwore kod ber gi rach mang'anyo osebedo kamiyogi kinde mokalo. Bende ne giko ne gichiwo thuolo mondo Kenya oneni timbe njore mamiyoga iyanyogi kendo iluongogi nyinge ma ok odhi kare bende nyalo timore kuonde mamoko kinde ng'anyo ma ok Nyanza kende. Wasing'e ber ng'anyo to wasing'e ber rach ng'anyo. Omiyo pan joka nyanam nena kendgi maonge ng'ama onyisogi ni kik ging'any. Wan wadwaro development. Ng'anyo ma wawacho gi opogre gima ji ne paro ni dhi timore mondo wach ni kanyo hotspot, kanyo ji jokuoye, gik moko lokre nikech jonjore gintiere kara gintiere kuonde te. Ewi mago duto kwayogi ne sirikal en mane. Kisumu ka men ga mother of maandamano to ne onge maandamano kata matin. Koro ada kwayo rais ni the few individuals madwa kelo koko akwaye ni implement kazi mtaani. Gini bro duoko weche mang'eny piny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. En adier ni ng'anyo kelo keth malich mokalo. Unyalo paro ni riwruok matayo tuke mag adhula e Afrika CAF nyocha nopuodho paw tuke manyayo gi Kasarani ni biro host tuke mag CHAN dwe mar 8. Tekse seche mag ng'anyo gi jong'anyo nyodhi oketho paw tuke manyayo. Koro kwang'e ni ibro lose kende bwo ndalo kata dwe achiel modong' ni wabro neno wakaw yweyo machielo nyaka Ramogi kaeto waduogo ka watieko. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusu Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip, starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Viusasa brings you Ahadi. Hans and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hiyo ofisi. Huu sio usia baba. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Eweche tuke ni jang'wech mar Kenya ma en jaloch mar piny mangima e piem mar mita 1,500 Faith Kipyegon nyorem keto rekod mar ringo kilomita 1.6 e bwo dakika 4 e piem manobedo otieno mokalo e piny Ufaransa. Kipyegon noringo kuom dakika 4 gi sekenda 6